Manyiso ni atamalo 72 pod ni oko. Sawa. Tom. Wang'iyo weche motende kod weche mag arita nikech in jalonyo weche mag arita, okilen jalonyo weche mag chike mabende arita gi gin gik ma onyuol kata mise mag arita obiro kaluwore kod kaka katiba opango chenro mowinjo bed ni itimo. E higni adek mag sirikal ma wan godo sani weche mag arita in iwuon inyalo wacho ang'o nikech king'iyo to nitiere gik moko mabende samoro nyalo mako dhok. Nyalo paro ka gima notimore e gwenge ma Kilifi kocha kama ne ji otho yo magalagala ma nyaka gi sani wach no pod nie doho ok wanyal wache matut. To kendo kanyo oling macha ni higa 2023 kachopo higa mar 2025 kendo gimoro chak tuch machielo mana chiegni alwora achiel no kiyudo ka nitiere moko kuom puonj mane pod odhi nyime. Arita mar piny nyalo bet yo machalo nade? Ere kaka higni adek mar jatend piny William Ruto osenyiso chiwruok mare? Nyalo paro joma ne kuo mag jamni ne jatend piny jalup jatend piny sani kanen jatend migawo mar weche mag arita Kithure Kindiki ne oluorore kanotemo keto mise mag neno ni orakruok kod joma ne nyayo kuo mag jamni. Kopogore kod mano sani jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen luorore gi gimiluongo ne jokwala usalama. Gin ang'o gini monyalo wacho king'iyo arita mar piny Kenya tir kama osewuoke nyaka nyinyo jatend piny William Ruto kautelo gi kama onyalo bet ni odhi e both gi okenge mosego? Ing'eyo piny kaka marwa ni wan gi institutions ma ji some to konchiel be waywak non pesa onge. Ting'en kar minister ringo ga bal to gimotimo to onge. Minister be en minister mochiek maber to deal gi institutions kaka universities ma wan go jolony, wan go jomosomo, wan go jomatimo research ma would give him very accountable process monyalo timo gimoro maneno. Ting'en ni jowa giwero breathe fire to breathing fire ni ema pattern mar joma timo mawundo so study. Kore gi play in their hands. Okini gasani okil manyo nek ka ng'ato riembo pikipiki. Gin to gineno ja pikipiki ma ja boda. To wigi wil nitie ja pikipiki, ng'ato bende riembo pikipiki pare ma private. To se moko ene ng'ama rach modhi bonego ng'ato. To gin to ng'ama gineno en pikipiki ma ja boda. You see, nikech ng'ama dhi timo crime bende ong'e ga soft target ma ibro paro kapok iparo ng'ama chielo. So kokarita makwe to dwaro study kendo dwaro study maduong'. Okay, na study makoro onego ket ni pod wadwa the wall in public nwa breathe fire as a minister. En biro gi research malongo, study mind madhano, ama miyo gigi timore. Nikech pinje moso nyalo weche mag security. The first thing magikwongo gitimoga en monitoring system and how you approach the scene of crime. Mano kende mamiyo ng'ano marach ng'eyo ni nyalo yuda. Inyalo paro ni chik mar piny Kenya ma ok oluwo weche gi makare kos ji giwegi manie lemo momi mar tayo moko kuom bede migepe gi masamoro dhi ataro mar chik. Ing'eni kiwacho chik to chik kara ji chik ok onego mi kata ng'ato tim makosa. Jomwa miyo tich e joma richo. Kada sani kirango kisomo president malongo gima polisi onego kuongo timo en samwa mako ng'ato wachajo go mada ang'o miyo walus case cha nikech okil ma osiepa ni biro nyisi ni gima miyo osiemo gin gi hang on a technicality either ne nitie process moro mane ok otim malongo to mano golo ng'acha oko to ok ng'ano loyo case ok neko to that technicality nikech iwacho no prove beyond reasonable doubt. Yes. Kech samidhi neg ng'ato, saminego ng'ato ibiro nego negi. Koro court dwa ng'eyo adier ni gini ne tim or not. Koro nwanga sema kinde gi hang on a technicality bu ng'acha yombi. To neko to no neko. Nikech ang'o investigation neko lumalo. Ma keto piny kama chalo nade. Gimomiyo oketho piny nikech obiro luoro piny nikech one of the things masani anyalo ng'isi bate. En Kenya kae oyiera MCA. Ing'ena onge nyocha benda othra giji.
to ni samo yiero MCA no tadhi dwaro bunde. Nyithindo moko be maringi dera gibe na miyo bunde. Kine bendo yomba. Koso yomba bunde ka ok sirikal okawo. Boduoko. Bunde gima make mafundu. Okay. Accountability e wach mar chik